Ramogi TV. Nyakor mugajwanga nyisi ni pinyo timo leso. Ta nyisi ni report karamna manama Emmanuel Okelo makamano nyathi mabende koro ni winjo kana yudo thiethno. Nyathino bende notho. Mano koro nyithindo ariyo majahiga ariyo gi mano majahiga abiriyo. Miyo makamano bende iwinjo kanya katamna kawacho ni eno nego nyithinde gimomiyo ni nego nyithinde gwandruok mag udi makama. To parni mano masira mano timore jumani. To bende e kinde thuolo katamna paro ne en katamna dwe mokalo. Na nitiere miyo moro bende gwenge maga Kitengela. Mano tedo nyithindo. Mano bende mano tedo nyithindo nitie, mano ka okanga. Mano ka nyimbi nyathi motedo. Mano donge mano chuo nyathine gi pala nyadinwa, nyathi ma jahiga ariyo. Koro nyithindo wane jonyuolgi. To nyathi neno janyuol kaka jal ma ng'e kaka gweno be umo nyithinde. Kakuma miyo monyuole muting'e mochopo nyaka kumochope. Waseng'aka. Akena chak gi pasta kusachak kodi Mary in kaka jahocho. Wasemiyo ni wasejok bok winje janyuol mana ochune mar mondo miyo donje keny makamano nikech winjo kosekara nyaka jonyuolne mabende nonyiso ne ntiere gi achiedh nade keny to nyise mana ni bedi koso wasewuon nyithindo nikech wuon nyithindo bende ma osebedo kata ka kila achiedh nade mathoth kiwinjo kata na sigana mopogore mabende osebedo ka nitiere yeka wasemana ji te nikech kidak gi chuo gi chiegi to chiegi ni wuok to dhi opor kamoro to chako duogo donge nyaka ibede piny kata nyaka igoye mbaka tipenji ni to chiega ni en ga gi shida mane momiyo ringo wuok kendo chako timre nade kendo chako duogo donge kata kineno miyo ni en miyo matin ja higni 25 nitie jomoko ma kata jo higni 25 pok odhi e keny donge tai ing'ama janyuol monyuolo nyathini noweyi modhi otedo kamoro to dhi odak kamoro ka nyathi neno kotamo wang'e mokelo ni wach ni ya kuma nyatede cha an gi shida makama ang'o mamoni keto nyathi piny tiloso kode tinyise ni kata an minena dak gi baba uni ne en kama onge kama dhi ni ang'o ni nywe ing'eni nitie orido nitie gode nitie thure nitie ang'ono ndalo moko nyaka nind kilokri koni ndalo moko nyaka iridri ndalo moko nyaka itimri nan nyaka ibedi to magi te yudo dhano modak e piny ing'ama miyo kaw jikumu maloso gi nyari iwacho ni chon e kinde odewa gi kwerewa ne nitie weyni ne nitie dewa ne nitie jonyamrerwa ji odoke giwa machon mane timre chon piny obet wawe dok iwacho ni kiwacho ne nyathi ni wane watimo kama to koni intindi fuo kila kitu ni ang'o e media to media kano biro sani koro donge mama moro neno ka ng'ano mama no nego nyathine donge en be kiny kodhi gwandre gi chuore en bende odhi timo gimoro ainani emomiyo wawacho ni sani piny obet marach ji owe lamo Nyasaye bende ji gik moko timre mopogre jachien tawala piny waduoguru ir Nyasaye kamoro amora ma intie lam Nyasaye en ndara kama iwuotho nikech ikia ng'ama bati ni en ng'ato timang'o piny orukni samoro kata idho mtoka idwa dhi kamoro idho ni ng'ato kaka family moko gidho mtoka gidhi eliel gidhi dong kuro gite nikech driver ni samoro en